tupelekee watoto wa shule. Wakati watoto hawasomi, hakuna haja ya kupeleka mtoto shule. Anaenda anakaa na mtoto mwingine amebeba chakula naye hana chakula. Even performance will be affected. And that is how you see a lot of discrepancies when they come to examinations this year. So we are begging, may the government direct whichever amount of food they have, however little it is, let us give to our pupils and students first, so that they can be able to learn and concentrate in the schools. Gidakika paro koda uchiel mosekalo toksa achiel mano mar otieno wakao yueyo mokwongo be kikidhi mabor nikech pod waduogo gima thoth. Chal nade? Chal kagimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal kagima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal kagima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kwedo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 1,300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nyakoromoge Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 nyaka saa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Anakia kata gima dhuruvu ne timo gi picha mar thapki ofuko mare. An gadier ni nitiere gimoro matimre odno marach maonge ng'ata mong'eyo gi kia. Adwani inindik gimoro amora mabro ng'isa adier mar gimarach ma isebedo kitimo. Shradha, nyiswa ni enang'o momiyo in iketo Bluetooth e iti. Koso chal ni niselokri bedo polisi e odni. Anakuayo ni mondo ikonya an. Kapok iparo osiepni madhuruvu, adwani mondo ipara an. Deal ni deal.
dial *334#. I put tuma za lashes. Rajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Machiegni kendo johala mawuok e gwenge Masega e kaunti ma Siaya owuok oko mar pidho yien e yor rito alwora margi. Kotelegi kod jatendgi Benta Awuori, riwruok mar Sega Dew Community Development e chenro mar pidho yien kuom higni 5, geto bero alwora kendo bedo ranyisi maber ne jodak ma kaunti ma Siaya ka ginyiso ber ma riwruoge nyalo timo e kind oganda. Jatend riwruogno mano omedo ni gichano timo chenro moko kaka pidho kich, jamni kendo chako sako mar kungo e yor kelo dongruok ne oganda. Jod bura ma kaunti Bernard Adala ma bende ochung'ne North Ugenya Ward ne oyuoro chenro no kendo singo tiyo kanyakla gi riwruogno kaachiel gi paro moko machal kamano e ward mare. En yath ma bang' dweche bang' higni 4 to en yath mosebedo maduong' makoro wabare. Yath achiel kwa baro bang' higa 4 wabro yudo gimro Sh4,000 katin. Koro Sh4,000 kigoyo kod yien 3,000 mano en pesa mang'eny. Wan koda development project, strategic plan mwadwa bedogo ma higni 5. Ma bang' higni 5 kwa chako waduogo waluongo to bro nena very big difference. Wabed kod a cooperative. Mokoro wan joma nyalo konyo other groups, wanyalo konyore kendwa, wakonyo kata other groups osebedo members magwa. Maduong' mwakwayo ni wakwayo county mondo ng'iye grube matindo to man piny kagi onwang'ie kaka jonyalo dongore. Miwa capacity building main puonjo ji gimone kaka ji nyalo telo dongruok, kaka ji nyalo rito pesgi, kaka ji nyalo timo cooperative. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo kaunti no okete tim chikgo matayo weche mag lokruok mag kor lwasi mong'ere kaka County Climate Change Act 2021 mendi mondo kel yot e kedo kod weche lokruok mar kor lwasi e kaunti no. Kane giwuoyo rome ma bende nolosi kod riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation Program, gidwaro mondo piny owacho ma kaunti ma Migori ochung committees mong'ere kaka Ward Climate Change e wards 40 duto mondo chenro mar kedo kod lokruok mar kor lwasi odhi makare. Bende gidwaro mondo kaunti ma Migori oting' malo chenro mar puonjo oganda kotenore kod lokruok mar kor lwasi. Wakwayo ni mondo sirikal mari jaduong' Ochilo mondo me fast track formation mar World Climate Change los mar county mondo mi gik machenro ma in godo e weche mag alwora to gi weche mamoko odhi makare. Migori Cabinet need to react very promptly to ensure that they pass that regulation and put it in place so that they can access these funds, because it's a fund that will help the communities and also upscale the climate change action within the county. Just want to urge the county to ensure that we have established at least education or innovation centers so that our youths can have enough education. They can also be engaged there. Governor ma Vihiga Wilbur Otichilo koro dwaro ni aput manyocho chuogi enono chendo mar somo ma CBC onywak duond jokanyo mag skunde mag ji giwegi kod jokanyo mamoko mag migawo mar somo. Kando loso e gweng' Mambale kama ne oyango romo mar jodito mag tend skunde mag ji giwegi, Otichilo nowacho ni skunde mag ji giwegi osegoyo okang' makare e chenro mar somo ma CBC kipimo kod skunde mag piny owacho. Okwayo apudno mondo onon matut chenro mar CBC kar paro mar wito chenro no duto oko. Ka bende opuoyo chenro no mowacho ni kolos makare to biro konyo jopuonjre ahinya. Okwayo piny owacho mamalo mondo ket mwandu mathoth e chenro mar somo. The national government, we must be ready to put more resources in education if CBC has to work. So it is important that where possible, we should be able to share our resources and our experiences. So this, as a county,
we have committed with our local leadership of the private schools that we are going to engage, get into an MOU, and identify areas of collaboration. Particularly, there are many areas of collaboration that we would want to promote or enhance. In areas of extracurricular activities, we believe we should be able to collaborate a lot. Education is the only equalizer we have. And doesn't matter whether you come from the poorest family or the richest family. Education brings us together. Jotelo mar riwruog jopuonje bade ma Kirinyaga okwayo sirkal mamalo mondo ndik jopuonje maloko ne joma okwinji e skunde mopogore opogore pachoka. Kotenegi jakom mar riwruogno Pati Karinga gikwayo tend piny owacho mondo oyang kuonde tiegruok ne jopuonje ma joloko koriwo jofwambo mondo jogo mong'ol otudre kod jowetegi. Bende ne gichiwo puoch ne jatend piny Kenya William Ruto komwalo duol ma bende idhi timo nonro mar kit somo manyien mobiro ma CBC ka giwacho ni jopuonj gi jonyuol ogolo ywak margi e wi kit somo no. CBC, and this is nationally, does not start from grade 1. It starts from PP1. Even the praying group should have that element. So we are in working terms with the county government, where we want to work as a team, not considering this is in nursery, in PP1, PP2, how wengine ni wa primary. No, we are talking about education. Tunasikia kuna kelele kutoka kwa wazazi na pande nyingine nyingi. Tuna hakika hicho chama kitafanya kazi nzuri kuangalia yale mambo ambayo inafanya wazazi na walimu wapige kelele. Tunatarajia yale matokeo hicho chama kitaleta itasuluhisha hayo mambo yote ya CBC. Achije ariyo mag kuone ogoge jopinye gweng ma Kiambu Nyoru e kaunti ma Nyamira ka ichich ni gin kweth jonjore mosebedo kathago jodak mag gweng'no. Gin dichuo ma jahigni 29 kod machielo ma jahigni 31 mano yudgi mwandu mopogore opogore mano kwal. Obila nochopo kanyo kata kamano ne giyudo ka jopiny nosetayo kuomgi mach. Ne otergi e osiptal ma Nyamira kuma gidhi nyime yude thieth. OCPD ma Ekerenyo Patrick Wentot nokwayo jopiny kik kaw chik e lwetgi kokwayo mondo achije duto ochwal e lwet obila. Waafisa wa polisi walichukua hatua na kuwapeleka hospitalini wakiwa katika hali ya mahututi. Wale vijana ni vijana tu wa hiyo sehemu za Kenyoro, Kiambu Nyoru location, Kiambu Nyoru ward. Kwa majina, mmoja anaitwa Boni Mangera na mwingine ni David Okengo, kati ya miaka 31 na miaka 29. Kwa sasa hivi tuko na habari na tunazifuatilizia hizo habari kuweza kuwanasa wote. Tuko na mashini yenye nafunja kufuri kwa hiyo boma, na kufuri kama makilo 2 yenye mefunjwa manyumba iko hapo. Ningeomba serikali pamoja na machifu, manaibu wa machifu, assistants wote, chifu wetu Ondiba na Njobera, tusaidiane sisi wananchi wote tutoe hii musigo. Hii musigo imekuwa sida. Jaluproth moro mawuok e ward ma Mukodhima e kar chung'od bura Matharaka koro ogeng'ne tesendo bila ma Mukodhima e apedha mane bende nonywako ruodhi mathoth makedo kod kuong' minyuoyo tok chik. Jalup ruodhno mar gweng' ma Dhiiti sublocation nondhi e rot moro minyuoye kuong' ma bende richo e gweng' mani Kiamburu kaachiel kod jokong'o mamoko ma bende ne temo kwedo ruodhigo mondo owere kodgi. Lipot wacho ni ruodhno mane tiyo kod yedhe mamero ji asasa nosedhi nyaka e kuonde thiedho joma tiyo asasa kod yedhe mamero ji. Kata kamano bang' dweche 4 nodok tiyo kod yedhego kendo siro jonyuo kuong'a marichogo. Mbereni nilikuwa nakunywa na natetemeka. Hata mimi nilijaribu kumaliza hii pombe nikashindwa.
Sikutuzi mtu yeyote, ananionea. Kufanya rent, tukapata mmoja wetu, the assistant chief, the subrogation. Yani instead of kuassist sisi ndio tufanye kazi, yeye ndiye anatuambia tusifanye kazi. Na to be sincere, I'm the acting assistant chief, the subrogation and the Kirundi. The two subrogations, I'm in charge of them. Kama unajua ni jirani wangu ama jirani wa assistant chief Kirundi, ama kama unajua unatengeneza pombe alamu, ombi ni moja tu, ujipange, upunge viatu vizuri. Kama unaenda kunywa pombe, tunapambana. Hata wao wenyewe wanajua hali ya Mkozima venye ilikuwa na imebadilika kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo nimeamua kujiunga na wenzangu pia, tujaribu kuchapa hii pombe nyingine yote alamu kutoka majirani hapa, ndio kila mwanafunzi au shule, kila mwana jirani yeyote ako hapa aende afanye kazi ile inafaa kufanywa. Kwan mag nyithindo minyuolo e kind wede medore kaunti ma Vihiga kalipode adek osechwal e juma achiel. Kaluwore gi apisa mabende ochung'ne nyithindo mawuok e sub kaunti ma Vihiga Michael Nanjira, nyithindo go ne onyuol juma mokalo e kata e od thieth mano ma Vihiga. Bende omedo ni magi timore kaluwore ni jonyuol ok puonj nyithindgi e yo makare. Wiki jana kati tarehe 26 na 29 mwezi wa 9 tumepata visa vitatu vya watoto huko, na istosha hata mmoja alikuwa alizaliwa na mamaka akatoka kwa hospitali, tukapata ujumbe. Uzuri ni kwamba tuko wote tumepata mahali wanaweza kuwa kinalelewa, tukapeleka. Kwa hivyo hiyo shida tulisuluhisha. Wito wangu ni kwa wazazi wanaohusika ya kwamba visa kama hivi vinaweza punguzwa kwa kuhamasisha jamii yetu, na hasa wale ambao kwa maana kati ya hivi visa vitatu utapata kwamba viwili ni hasa wale watoto wanaokaa na nyanya zao. Jaduong' moro ma jahigni 80 ichich goni obambo nyithindo ariyo manyiri ma jahigni 10 kod 1 kod 8 ma bende nowene mondo oriti e kinde mane okwayo diek e gwenge ma Kirangare Marimanti, kaunti ma Tharaka Nithi. Wachore ni wuon nyithindo go ne owegi e bwo arita chijno kinde mane odhi tich e kaunti ma Nairobi tok gwenyore paro gi min ode, mak mana noyudo buok maduong' kano duogo limogi moyudo ka ngimagi ni marach. Kaluwore gi jalup ruoth ma gweng'no, jaduong' ne ondhi motere tesend obila ma Marimanti, ka nyithindo go to tere kar od thieth ma Marimanti kuma pod giyude thieth. Yule mkubwa kuliko hao wengine, msichana alikuwa amelazwa na mgongo, akiwa ametolewa nguo zote, akiwa uchi. Na huyo mzee ako kwa hiyo nyumba. Nilijaribu kumuuliza kuliendaje mpaka watoto wakaingia kwa hiyo nyumba, na hao wote walikuwa wamelala. Yeye hakunijibu, alikuwa anatetemeka. Na msichana hakuwa anajua kama ndio alingojea mpaka wakalala wote. Hata huyo alikuwa anamfanyia hiyo kitendo cha unyama mtoto akiwa usingizini. Si ati alikuwa anasikia. Tunawaambia wale wazee wako na tabia kama hii ama wamama wenye wako na tabia kama hii kwamba wajue mkono ya serikali ni mrefu, na kwa serikali hakuna mahali kwa kujificha. Na ninashukuru pia wanakijiji ambao wameleza alarm kwa sababu ya hii kitendo, wametuarifu mapema. Tumejaribu kufika mapema ili tuweze kusaidia. Kaka yo mar neno ni oganda e kaunti ma Kakamega ma onge kod tije kendo ok nyal yudo chiemo makare odak maber. Riwruoge mopogore opogore ma jiwo chenro mag pur koro ochako chenro mar tiego oganda e wi pur mar rabuond nyaluo kod pidho gwen e grube mondo okonygi e ngimagi. Jopur maromo 225 mawuok Malaha kar chung' od bura ma Navakolo ne gin moko kuom jopur manoyudo tiegruok e wi tiyo kod chenro mag pur manyasani e pidho rabuon kod gwen. Chenro ni biro neno ni jopur omedo yuto margi kendo loso nyinyo maber kuom mwandu magigolo e puothe. Chenro ni jiwo kod riwruoge mopogore opogore pacho ka ne oganda mawuok Navakolo, Matungu e kind gwenge mamoko e kaunti ma Kakamega. Piny owacho ma kaunti ma Kakamega okwayo jopur mondo oti kod thuolo ni e bero pur kendo bero ngimagi.
Hata na vile tuko na familia, kuna wengine walikuwa hawana hata nguo, wanangoja mzee awapatie. Na nataka kushukuru LDS na Farmer System na CWS kwa bidii yenu, mmetufanya tumeinuka. Katika kaunti hii tunafanya kazi na wakulima 225, na kwa hao wakulima 225 wengi wao karibu 60% ni akina mama. Tuwapatia kuku wa kienyeji. Zile kuku ambazo tunaleta ni breed ya broiler. Mradi wa pili ambao tunafanya katika kaunti hii ya Kakamega ni mradi wa viazi vitamu, hapa wanaviita malavi, na tumepata wakulima ambao tukiunganisha shamba zao ambao wamepeana zote ni eka 205. So 205 acres zinapandwa sweet potato. Tayari tumeshafanya na tunanuia kwamba kufikia mwezi wa 11 ama mwishoni wa mwaka wataweza kuvuna viazi vyao vitamu. Wakati pesa inakuwa nyingi katika jamii, hata hali ya uhalifu inarudi chini, inapunguka, sawa? Kwa hivyo tukisema ati natakana muwe na mradi yenye inaleta income inakuwa kitu mzuri sana. It's one of the basic needs, sawa? Zingine huwa nasema food security, finances na hali kadhalika. Mnajua basic needs za boma, sawa? Familia maloyo prariyo e kardak makaugu e boma mana nyuki no chiogi buok toka utegino muki kod sirkan county ma Laikipia kato bedo ni negin kod chik mado mabende chungo chendo mar muko udigo. Jodagi wacho ni utego no muki okinya hinya e samane pod ginindo kane okomigi ote ni chendo no onego timre. Mwandu manego githoth no kethre e chendo no kakoro giyuak ne piny owacho mondo oresgi. Giwacho ni muko makamano no nego owe thuolo ne gedo no winjo wend thuolo ne gedo mar apaya kata kamano ne gisedhi do kendo gin kod chik machungo muko udi makamago. Piny owacho bende nokalo chike mano mar do. Achiel kuom jodak Paula Bindi wacho ni notemo wuoyo kod jomuko go kata kamano ne gitamre winjo wachne. Owacho ni chenro no tim e yo mok ni kare ka jomuko nokodewo kata nyithindo gi jamni mane pod nindo. Kwa jirani yetu ambaye ako na kashule ya nasari imeanza kubomolewa. Mimi nikatoka, tukakuta watu wamejaa huko. Wakati nilikuta hiyo nyumba imewekwa X, niliandika kabarua na nitawaonyesha, nikapeleka kwa CEO wa infrastructure pale Ng'ambo Mtoni. Na nikawacha hiyo barua huko, na mpaka wa leo sijaambiwa ni nini inaendelea kwa sababu nilikuta beacon nimewekewa kwangu pale nje. Hata mkienda muangalie mahali hiyo beacon iko, hizo nyumba zenye tunaishi ni mahali ilijengwa since 1974. Zimekuwa pale na bado kumekuwa na serikali, kumekuwa na county, mpaka wanagoja siku ya asubuhi kama ya leo ndio tuje tuamkiwe. Kanyo bende mwachako wakao godo yueyo wa mano mar ariyo waduogo kawa yudo weche mag tuke kikidhi mabor. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo.
sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Anakia kata gima dhuruv ne timo gi picha mar thapki ofuko mare. An gadier ni nitiere gimoro matimre odno marach maonge ng'ata mong'eyo gi kia. Machiegni weche tuke tim mag Gor Mahia no dhi nyime timo ikruok ne season manyien mar lig maduong' mar pacho kae gi loch mar gonde 3-0 e tuko siepe kindgi kod Talanta FC kawuono. Tugono nogoyo alap ma Camp Toyoyo. Gol mokwongo nolo nus mokwongo mar tugono gi jatugo Peter Lwasa kod ariyo manolo kod Benson Omala emanomiyo Kogalo loch. Kiny gin gi boch gi Posta Rangers e tugo machielo mano mar osiep. Japuonj maduong' mar club no Jonathan Mark Kinstry nonyiso mor mare kaluwore gi ikruok makamano. Unanisumbua. Nataka niangalie ball. Wala. First of all, I thought it was a good match for both teams. Obviously, both ourselves and Talanta, you know, the main aim of today is to get ready for the season. And playing against your fellow rivals in the KPL means there's a competitiveness to it. So, yeah, I thought the game was good for both teams. I thought we saw some good things from Gore, but also there's still some things to work on. So it's another step. Mago bende mane waikoni gi sachiela mar otieno pod waiko mage kin mamoko tudi kodwa sa 3 e weche manyien mag oimore. Iluonga ni Jael Lieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Omega 3 kod Omega 6 giteko
Math mokinyi gi Blue Band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Imbalas, imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Natuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Majaber mokalo nyakoro mga jwang waromo e Ramogi TV en ngeso majaber ming'eyo ni kaka pile sama kama wan oganda Luo wan gi kitwa gi timbewa mosemiyo wachopo kama wan ni momiyo ji ong'ewa kaka wan. Nyinga wuo Nyangege oimore kendo machiegni tinende ni en morna mar bedo ka gi jaduong' Makologi ma en ogai Makologi ei Kanyamwa ei Ndhiwa. Jaduong' yangri ne jo neno mawa.